Penjo mathoth pod medo gidore kuom jo-Kenya ni po ni jatend piny William Ruto owuok pacho ka sani to en ng'ano ma onyalo wene kom mar tayo Kenya kodhi e wuodhene mag tich e pinje maoko. Jopiny penjo ni debed jalup jatend piny mothichi Rigathi Gachagua koso jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki. Jafwambo mar Walter Nyambaga nogoyo mbaka kod jonon siasa kendo ma e ripot. En mbaka ma sani gidore kendo weyo penjo mathoth kuom jo Kenya man kod siso mar ng'eyo kit midhiero mokwako Kenya ki katiba. Bang' doho chungo chamo mwa mar jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki kotenore kod bura momake kod jalup jatend piny mothichi Rigathi Gachagua e doho. Jo Kenya ne kod penjo ni po nono jatend piny William Ruto ka gir kiragi obedo kod wuodhe madhi e pinje ma oko, en ng'ano manyalo kawo thuolone e yor kojolo gino ma janon siasa Kevin Osido nie kod paro mane. To gima miyo en emoripo bed ni wene telo kata obedo ni en impeached kamano kata osegole to en ni chik owacho ni kapod kes ni nitiere e court kanyo kaka jatelo mar piny, jalup jatelo mar piny en Mheshimiwa Rigathi. Mondo wayud kuku mar mbaka, walimo janon siasa to kendo okil kamaloka Willis Otieno mondo omiwa mathoth motenore kod ka bende jatend piny nyalo chwalo tich ne jalupne gi sani to bende en kod jalupne Willis machiegni. Mokwongo mwadwa wacho en ni sani onge jalup ker mantie Kenya kae. Nikech kirango Gachagua, jobunge nosethiche oko to court nochiwo orders ma chungo yiero mar ng'ama idwa yier manyien mondo okaw kare no mane en Kithure Kindiki. To koro gi sani Kithure Kindiki pok okawo apis mar jatend jalup ker. Koro ok nyal miye tich moro amora, ker ma piny ok nyal miye tich moro amora mondo otim mar ker. Ma kapo ni ker onge Kenya ka gi sani, to jalupne onge manyalo tiego tich monego bed ni otiyo no. Kapo ni obet ni kata ker onge ni ok nyal bet ni oonge, to ng'ama king'iyo katiba nyalo bet ni tayo weche kuom ndalo mana 60 en speaker mar bunge kende. E juma mokalo, od bura mar Senet ne ogwelo jalup jatend piny mowal Kithure Kindiki mondo ochop e nyim Senet mondo odwok penjo mag arita kwe e Kenya. Kata kamano, ne ok ochopo. Kindiki bende ne one kochopo e nyasi mag kwale mar Mashujaa kaonge kod bendera mar jatend migawo e gechene. Maling'ling' bende oyango ni jatelono okichore gi chien e buche mag kuku mag jotend migepe. To an gima awuoro kabisa en ni to koro kaka Mheshimiwa Kithure Kindiki ang'o no momiyo ok ang'o mamoni timo tije moripo bed notiyo kwa mfano ka en cabinet secretary mar interior ang'o mamone dhi e Senate koluonge e Senate. Wapenjo ka bende deko mar chamo mar jalup jatend piny mowal nyalo kelo midhiero moro amora pacho ka. Bende jatend piny William Ruto nyalo chiwo tich mag jalup jatend piny ne Kithure Kindiki gi sani. To tich mok onyal miye en tich ma katiba owacho ni inyalo mana tim gi ker kende. Mano to tich mok onyal tiyo gi executive order mondo omi Kindiki kata ng'ato ang'ata. Onyalo mana miye tije moko mang'eny maluwore gi kaka tije mag sirikal iriembo. Mana kaka Uhuru bende nomiyo Matiang'i mondo ochung' ne weche mag coordinate gik sirikal. Ing'eyo ni sama oonge no to koro bobedo ni onge ng'ama owene tich manya tiyo tijeno. Nikech katiba marwa bende ok oyie ni ni ker nyalo wene ng'ato mopogore gi jalupne no mondo omak apis sama oonge no. To kapo ni gimoro nyalo timre ne jatelo mar piny sani, to mano manyiso ni ok wabi bedo gi jatelo. To emomiyo dwarore ni mondo gik matimre sani gi otim gi haraka haraka. Maling'ling' oyango ni jatend piny William Ruto nyo owinjore odhi e limbe e piny London. Kata kamano, limbeno nyotore kendo rem dhi kuro. Gi chik to onge midhiero moro amora manitie nikech ker mar piny to nitiere e apis. To kata kapo ni nyalo bet ni oonge ni ati kata ni omwomore oonge ok nyal nene ok nyal yude. To katiba olero maler kaka onego bed ni itimo gigo. Speaker mar piny biro kawo tich kuom ndalo 60 to jopiny biro dok e yiero mondo oyier ng'ama dwaro mondo obed jatendgi. Kata kamano, okil Willis Otieno to koni Ruto ni kama kaluwore kod luoro ni katayo otho to Kenya nyalo dong'ie mudho. Kata Ruto gi Gachagua nitie ndalo moko mane gite ne gionge. Apani Gachagua nodhi Botswana, Ruto ne en Europe. To gite ne gionge. To kata Uhuru gi Ruto be ndalo moko ne gionge kaendi gite. Ne iyudo ka Uhuru ni oko, Ruto be ni oko. To ok onyiso ni sama gionge no ni koro waonge jatend piny. Kuma jatend piny nitiere no, kata obed mana loka kata obed kanye, Pod en e jatend piny kuma entiere no. Walter Nyambaga, Ramogi TV.